Orogo manatache county no Mamigori kama wayudoni jotelo dutumo yere county no korekwayo mondo mi otie kanyakla mar neno ni gilombo chenro mag dongruok kowuok e sirkal mamalo mana kaka gwenge mamoko makaluo sane dhi nyime korido chenro maket kod mago. Achiel kuom jokanyo e riwruok mar jodongluo elo ojende mano Peter Otianga Obwanda wacho ni jotelo dutumo yere county Mamigori nyaka koro ne noloso kod dola achiel mondo mi chenro mag dongruok makamano chop ne jopiny. Owacho ni magi mana nyalore ka giketo thenge pogruok mantiere kindgi kendo gineno ni gichimo sirkal mamalo kod dola achiel mondo mi chenro makamano ochop negi. County Mamigori wabedo achiel nikech kwa bedo achiel en achiel mar oganda kendo achiel nyalo kelo winjruok mwayud development mwayud gik mabeyo mwadwaro. Kenda sali ke yudo nyakwa rewre sama koro koth chwe kama manyido kama wang'iu ka kwanyalo gombaka wakako oganda Mamigori to wawinjo mamoro leaders noko bede one language kende wacho ni gima chalo kama noko bire yo maber daer mondo mi akwa our leaders ne wadwaro achiel mar oganda mar Luo mondo ka weche kata ka kero seng'ado mowacho ni biro e county marwa kaka Mamigori to wamiye thuolo mondo waket wechewa maga agenga oko mar leadership kata mondo kwa leaders mane Migori mondo wawinjire uru. Bende nyakwa ng'e ni nyakwa mi governor respect kaka leader mawuoke e county nikech ene mochalo kaka jalno mogai mang'ongo mar county kaka Mamigori.